It is Raila's entitlement to endorse anyone. That an endorsement does not in any way curtail the chances of any other person who may wish to enter the fray. Martha Karua koni papo ya umalach na jodito magazimio na laro komjatan piny Kenya katodoko ne ripodelie koni Kalonzo Osemigweth. Ainuliwe Yesu. Komiti mar Senate manyocha nono nek Mashakahola koro yango ne achich Paul Mackenzie ne kod ketho kendo winjore yao ne bura. Walitusambulia, walikuwa watu kama zaidi ya 10 na wengi wao walikuwa na bunduki. Obila no nomonj manyotim emiere moko mag jotelo kendo ma obambie nyiri ariyo gweng Makero kai county Manyamira.